Kwa dhi mbele ni migawo mar somo e kaonti ma Homabay okwedo weche moko ni chenro mar siro somb jopuonjre mong'ere ni fins to swim kod fundi mang'ula mane ochaki gi gavana mar kaonti no ochungi. Jatend migawo mar somo e kaonti ma Homabay, Martin Opere, okoni omenda ma kamago pok gioro ne jopuonjre kaluwore gi deko ma sirikal mamalo chwalo omenda ne counties ma ginyalo siro godo chenro no. Okone jonyuol bende ma nyithindgi ne okaw e bwo chenro no ni kik gibed kod kibaji. Fins to swim ni kod jopuonjre maheo 500 ka fundi mang'ula ni kod kwan jopuonjre 600 ma isire kuonde tiegruok mag tije lwedo mopogore opogore. Wabedo gi deko mar chulo pesa mar fees ne nyithindo ma nie program mar fins to swim ok ni nikech wawegi, adena wach ni ok wawegi, en control of budget odeko kapok oornwa pesa. Otherwise ikruok kaka sirikal wan ne waikore ne waseto nyaka den tarik 29 to nikech pesa nok obiro wang' sa ne wagolo dedno mwawuoyo gi principals mwandiko ne principals barupe ni nyithindo dhi biro kanyo tarik 5 to urwakgi kendo bang' ndalo matin kwatieko wuoyo gi national government gi control of budget to wabiro oro negi pesa. Adwa na wach bende ni mbaka magore no wege nyithindo go kowe. Adwa na nyis jonyuol ni nyithindo manie program go gin nyithi county government ma nyithindo ma sirikal support. Nikech awacho ni migawo ni iluonge ni education, human capital development and vocational training. Human capital development en keto human beings kata dhano biro bedo gi ndhadhu e somo motegno.